Aya, anyisi ni kabuno bema sa de Joyman. Listo wasira. Aya DJ. Ameli mate. Aneno kol mor Will kapok awacho mathoth ung'e maber ni area mantiere ni wan gi MCA makano iluongo ni ng'a Agodi Sultan. Gima nyaka ing'e pachi ni Agodi MCA idagi yie enemo kane waringo jomoko ne wacho ni nyithindo gi dwarang'o to makoro nyathi mathin tiyuni otiyo koso koti kapok awacho mathoth Agodi konyako wachie gi jodalaugi. Jodala wa untie yena uru akao erokamano makende agono siepna Polycarp motimo ma an gima okela ka biro timo gimiluongo ni benchmarking ne katugo mit kama abet kacha madi osianda na malich kata ok onego bed ni akao side lakini opira ni ok dibede maonge gi side kata mana police mokel lorit ji aneno ka pako jomoko. Batado anagoero kamano nyocha tournament moro go kanu kabire jomoko dhao kabisa ndio MCO